na mar mondo mi arwaka Jacob Kachel kod Victor Indie to akokinyi makaoni. Jacob Kachag kohodi wangeni Rigathi Gachagua kalure ni kaka nose tiche okoya PC okonyal mako lemo mora mora etelo kata okonyal bedo lemo mora mora ma otio ne jopiny kata okonyal bedo jatij piny owacho kuom thuolo mar higni 10 tok kanose tiche okoya PC kalure kod weche duto bana ise godo matende ni nyaka sani wangeni magi duto gimomiyo ne othiche oko gen kit siasa manogoyo notemo mar mondo mi olier ahinya kod jo masawa mar piny Kenya kowacho ni jo masawa mar piny Kenya nitiere kode tadira wangeni masawa mar piny Kenya nitiere ga kod kura mathoth nyalo bedo ni mane momiyo Kalonzo koro wacho ni we okuonga oriwre kod Gachagua motelo ne yiero ma 2027 to bende nitiere kuma ginyalo chome matende ni mana kaka video wacho ni sani oonge telo to kinde mang'eny jopiny ohero jogo manitiere telo. Erokamano Joyce, ado wacho ni mokwongo Kalonzo ne wuoyo kaka wakili. Otemo wacho ni Azimio la Umoja okuwuoge nikech ong'eyo maber ni Gachagua sani ok nyalo bedo a political party leader. Gachagua sani onge party. Koro nyiso ni e yo moro amora ma Gachagua dhi timogo siasa mare en ni nyako dhi obeda odi mana remember mar party moro amora modhi donje. But gisani Gachagua ok nyal kata register party mobed party leader mar party no. Having said that, kata ko asewacho mano to anyalo wacho bende ni kik watem ka gima waseyo chenro moro amora manyalo timre ya sani nyaka 2027 nikech adwa nyisi kaka ng'ama tin ni sani joma tindo samoro amora ma gineno ker ma pacho ka kuchung' dwa wuoyo to gineno mana miriambo kata ka ker pok oyawo dhoge. Adwa nyisi ni wan kaka joma tindo ok wa trust gimoro amora mawuok e dho ker. Masani kata gimomiyo joma tindo oling matin en mana ni nikech Raila Amolo Odinga no okelo wach moro ni mondo nokwayo thuolo mondo we jotelo wuo mondo wabed gi national dialogue conversation. To apart from that, kopogore gi mano, siasa nyalo lokre kata mana gi joma chiel. To kik wane Kalonzo gi Rigathi ma ji wachogi nikech wang'eyo achiel kuom gima wang'eyo sani en ni jo Central Kenya ogoga kura kaka kabinde mamoko go kura. Jo Central Kenya goga kura minyalo wesa moro kata ni ogi reason gionge kata ok gipar gidhi ga dhia to gigo kura tekni wave no chomo kuno kata miyo gemna punda to mane magigo ne kura to gidhi kamano. Omiyo sani anyalo guarantee ni mana kaka ne owacho kae ni MPs wabunge manogo kura ka support impeachment mag Gachagua sani gin gi hard time e Central Kenya. Nyiso ni the locals jokma kawaida raia ma kawaida oriwore ni gin gidwa punish ng'ata mane okuchungi wuodgi. Nyiso ni kapono ne riwogi no dhi kamano to nyiso ni Central Kenya bugo kura kamoro achiel ne candidate achiel presidential candidate achiel. To kamano dhi timre nyiso ni candidate ni ok nyal bet Ruto by all means the current president. Nyiso ni already ng'ama gidhi support already nigi weight a presidential ballot. Number 2, sani kwa wuoyo the president of the Republic of Kenya sani as we speak is not guaranteed. Joyce is not guaranteed. However much wanyalo wacho ni the state joero ng'ama ne pa wan kaka joma tindo onge gima sirikal masani nyanyiso ni ji adima gisekawo manigi degrees mawuotho state ka magimiyo tije. Onge waneno ga manake wacho ni kia ni 5,000 kia 10,000 kia employment giyudo oko to kwane in actual reality gikelnwa the list of people magisekawo gitero oko gimiyo tije. Omiyo an gima nyalo wacho e yo mayot Gachagua to nigi 10 years ma ok odhi chung' be ok odhi lawo komoro amora. Tadwa nyisi ni siasa ok en about ng'ama chung'. Tek ni ng'ato nigi duol kaka mana kaka Sonko ok nyal chung' higni 10 sani. But ineno ka Sonko pod ne nigi influence. Waititu the same. Kikawo jogi chokogi Waititu ikawo Sonko ikelo ikawo Gachagua ikelo imedo gi Kalonzo. Kasto sani be pod wakiani the former president, the retired president, wakiani stand ne nango nikech poko biro public ni wacho ni en kanye kata en kanye. Mano be will also play a role. Aya, Jakom Raila Amolo Odinga ni be sani pod wana ka wakiani to kae yusi mo manyoni o kodhi obedo kare. Odhi duogo to wacho nwango. To kapono odhi obedo kare 2 years down the line dibedo nyalo loko pache mo chopo ni
2 years oseserve obedo kacha 2 years owacho ni jo Kenya dware wang'e Raila onyalo mukore to kosibet ka 2 years Kenya wacho ni oduogo olosa ne gik moko e Kenya ka to duogo to chungo kibitawe because that is a constitutional right ko gima dwa wacho ne kata jo ma support sirkal ni kik wabed gi chira ahinya ni so long as ni koro sirkal masani support chenro mar Raila dhi e UC ni koro ka Raila dhi bedo e UC kacha to ni Raila ni ok nyal neno ka Kenya rach mo wachi ni higni ariyo gi kendo Roma bedo Addis Ababa ka higa mar adek ni we adog Kenya resign adog Kenya mondo ginene we waroka ne